onagi. Luo kitwa gi timbewa, luo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha Chuny Onagi TV adundo jaluo. Wakelo chenro machalo kaka Duond Onagi. Ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gigo mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watu wakodgi kanyisiwa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo. Ma en Duond Onagi. Mana kamano nyakoram gajwang kamora mora mentira kautul makende marua kikendo Duond Onagi chenro mar ariyo odiochieng' ma kawuono kamokwongo pod wagoero kamano maduong' ahinya ne obongo nyakalaga Nyasach polo gi piny momiyo kinde machalo koda kamande mondo wachak warom kagwa mbaka. Duond Onagi en chenro makelo ne kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich, wakelo kacha jotelo mopogore opogore kendo wago mbaka. Kawuono wan kandi kaachiel kod Migosi Bernard Adhiambo Ogwama, en kacha jalony e wechego mag tudruok kaachiel kod wechego lony manyasani, kendo dhi miyowa mbaka motenore chutho to wechego motenore kaachiel kod ombulu kata mana kao kura mag jowa. Kwamenyo counties ma kaluo, kwachogi county ma Kisumu, Migori, Homa Bay kaachiel kod Siaya, odhi nyiswa ni to gie sani mabende koro yiero mar 2027 okayo, wan kaka oganda luo bende wasaikore e yono makare, to kapodi to ang'o monego bed ni watimo nyakoram gajwang'. Wan kode kendo dhi nyiswa ni to gi sani kwan mag ji adi mabende osekawo ombulu makata kwa dhi yiero gi sani oganda luo bende nyalo go kura nyakoram gajwang' en adi. E iye kanyo bodhi nyiswa ni to mondo mi wabede power kata bende wabed go teku kaka oganda luo, wadwaro kura maromo nade nyakoram gajwang'. Matayo chenro en Steve James aka nyakwar Nyaronye 1 tarik 27 dwe mar ang'wen 2026 akaw thuolo makende mar rwako jatelo ma wan godo kandi ka bende akwayi mondo mi luwe Facebook pages moko Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV. Wachako chenro e yo machalo koda kama ndiye. Migosi Bernard arwaki. Erokamano Steve. Iriyo nade? Ariyo maber, piny ochakre maber. Erokamano. Kawuono wuok tich ang'eni useluororu? Waseluorore, wani tich. Ure tich? Tich ero nade? Tich okrach. Tich wanyagre go maber ahinya. Yes. Mokwongo kapok wachako, adani mondo inyisna jahera ma Chuny Onagi TV ni to Bernard en wuod kanye? Erokamano. Erokamano Steve. Mokwongo adwa go erokamano makende kuom gwela e chenro ma kawuono gokinyi ma kawuono. Erokamano. Chieng' wuok tich. Chuny Onagi TV aneno ka studio comfortable. Erokamano. Kendo mano duoko manyaka mi. Kendo kitwak kibet mofuyanga. Kimor kendo chunyi ng'ich. Wach nyalo wuok iwich sama ibet maber no. An nyinga en Bernard Adhiambo Gua, an Uda Lego.
alego Kogelo, adak Kogelo, kamiluongo skul Paporiang. Tajamur ng'iya manodak bodhi Kogelo. Awuok alego Songa constituency, kar osiepna moluor Samatandi, specifically Southeast Alego ward, morit Mercedes Madowo, manek mawuokie. To dala ma Nairobi adak Lang'ata constituency, motelne gimoluor Mheshimiwa Jalango. Nairobi kanya adak Karen. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya kuom ndro machalo koda kamano. Wan ga gi ngero mabende wamiyo ga yawuot Luo. Yes. Mabende samoro ginyane to Bernard en yawuot Luo adier. Yes. Watimo gi ga gi ngero. Erokamano. Avalo ber kabisa. Ngero wa ma kawuono joluo nogo ngero ni kidi ma jogedo dagi. Isewinjo gino? Asewinjo maber ahinya. Ni kidi ma jogedo dagni en mitiyo kode e kona mar gero ot. An jaluo kamili, an wuod Alego mokewa Alego. An wuod Nyagoro. Nyagoro liye. Koro an jalego mati mata. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya. Kwa chaka nyiso ni to gie sani oganda Luo bende koro sama wawacho ni wadwaro power. Buru samoro wacho ga ni wadwaro power. King'iyo kuom linda wananchi kocha bende gin wacho ni nyaka wakaw kura mondo mi koro wagol sirikal. Golo sirikal e telo nyaka ibed gi kura. Dwaro power nyaka ibed gi kura. Gie sani king'iyo counties ma Kaluo bende registration moro kata mana kepo mogo moro ombulu dhi nade? Erokamano ahinya Steve. An amor ka sani koro wakaw thuolo makende wadiscuss weche mag numbers. Kaluo kama gik mosebedo kok timre. Kendo adwa go erokamano kabisa station maru ni nikech uluongwa mondo wago mbaka. Nikech sama wago mbaka kodu kama eka wachopo ji mang'eny. Wasebedo gi miluongo sani ni enhanced voter registration ma en mass ma orumo kiny. Ma kawuono kiny odiochieng' mogik. To kano chakre to ndalo 21 mokwongo jaluo no register 1,100 kende. 1,100. Yes, the first 21 days. 21 days. To wik mogik mochakre Monday mokalo cha nyaka nyoro Sunday a new registration ma ji 69. Koro imagine dala beriyo ji 69,000. 69,000. To ndalo 21 days ji 1,100. Counties mag joluo ang'wen gi. To focus marwa en county ma Migori, Homa Bay, Kisumu kod Siaya. Koro giminyalo fwenyo ni ka ji obedo boriwre botim systems mirango data technology to numbers dhi malo. Koro in a week wa manage 69,000. To wiga adek mokwongo to watim 100,000 kende. Koro nyisi ni ka oket concerted effort, ji oriwo lwedo to numbers gi dhi maber. Koro nyaka enhance voter registration ni ochakre kanyo lor nyoro nyon 169,000 kaka the 4 counties gi. Target manomiwa ga IBC nen 246,422 counties wang'wen gi. 162%. Nomi target ma 246,000. 422. Mano target mani IBC oketo. So non gi 169. 169,000. We are about 62% of the target. To gini osudo nikech week mokalo ni wabiro gi yore mopogre opogre, watiyo gi data, watiyo gi teknolojia masani, watiyo gi system mar ngao, watiyo community leaders mondo wa mobilize ji. Koro numbers go okek mobenu wabetie, lakini at least okwadhi tieko marach ahinya. Kineno kane wachako national average kadhi to wan below national average. Sano ka koro waringo national average kaga ka. Koro mano en gima timre maber. But gima duong' mogik ma watimo mwafwenyo sama watimo gini mobuogo kabisa. Ntie kwan joluo e counties ang'wen gi 1,700,270. Ma kizungu wachon 1.27 million Luos in 4 counties of Migori, Homa Bay, Kisumu kod Siaya. Man gi kitambulisho to ngombolo. Ji 1,100,270. To gima lich mogik Steve kanyisi ni neno kuom namba ni wachako watimo luongo filtering. Wachako wapiedho. Wapiedho ipogo chalo ng'ama kalori rego duma tidwa keto duma kando kal kando. Wapiedho bofen kuom ji 1,100,270 gi. Intie ji 1,118,000 1,018,000 makura ma 2022 cha negina ga ID to giongo mbulu medo kobadho gi. Parie. Gilinga Ji 1,100,000 ma joluo ma 2022 nen ga ID to onge kura. Koro gima gini ofwenyo wan kara wan gi numbers. Nikech tok mano Steve wachako watimo research
research akeri luongo nang'o dho wa madhulu Nonro. watimo nonro nonro ma scientific nonro moketie science ok en nonro mimuomro ka muoma ma wadhi i every village mar piny luo ka watimo luongo baseline data collection gi dho ngere ma wang'eyo gi nying-gi joluo maonge ma osechopo higni 18 to onge ID. Number no is coming close to 1 million. Between 800,000 mano we man ga ID to onge kura ka. Mano research mwatimo. Bwatimo ngi luongo validity test. 1.8 million. Between 800,000 and 1 million. About a million. About a million. A million joluo mosechopo higni 18 to pok okawo kitambulisho. Koro ineno kikawo mano Steve, ji machopo 1,000,000 i piny luo ka mosechopo higni 18 to onge kitambulisho, imedo gi ji 1,100,200 mano kitambulisho to onge ombulu. Ichak imedo gombulu wa mane wadhigo 2022 2.2 million. Ineno ka potential ma wan go i 4 counties gi en 4.4 million. 4.4 million. Koro nyiso ka waketa keta efforts ma ng'ata ng'ato wuok. Un jofwambo go keyo wagonu erokamano maduong' ahinya. Nyaka ne wabi Kisumu ka to push the last push. Iluongo final push. Waluongo wan koro men RRI. Gima dho ngere wacho Rapid Response Initiative. En gima koro satimo yudi go chalo ng'ama ot wang'. Okidog chien idhi omo wache mihero. Wache moyudi go no emiwuok go. Koro mano wabiro timo. To jofwambo go keyo usemiyowa support maduong' kabisa. Ka gik ma wawacho gi uketo gi to ganda luo winjo. En nitie kitambulisho to nuwinjo ka regional commissioner Madam Flora wacho nitie kitambulisho i region ma Nyanza ni kiriwo Kisii gi Nyamira over 80,000 mokalo 80,000 mapok okaw 80,000 e kura en very significant. En gima nyalo chenjo kaka results wuok. Koro mago bende wawuoyo gi chiefs bwagolo gi lwet registration bureau bwamegi chiefs gi assistant chiefs. The assistant chiefs to ng'eyo ji nyaka kuma giwuokie. Koro Steve anaparo mbele to ber to gima nyaka watim ni nyaka ji kaw gini seriously. Nikech numbers ni tema tinde idhi go e mesa. Kibiri mesa tipenji ni biro gang'o. To kwa dhi mesa rwacho nwa biro go 4.4 million mo kiluo Nyanza counties 4 gi. Tigeno kita ng'ama ne dwaro gimoro no. Nitie gimonyalo nyiso bwana kenauru numbers gi tabenda miyo kama. Gini no handa ochalo hala manitimo chon mar niluongo ne eso kose kika ng'ato kelo ni rombo timiyo oduma bas mane kaka gini chal. Erokamano. King'iyo bende samoro gino ma nyalo miyo ng'ama nigi ombulu ng'ama nigi opande to ok dwa kawo kura. Samuoyo wuok kanyo. Erokamano maduong' ahinya Steve. Gini en penjo makare. Nikech gima wasetimo en penjo makoro wanyalo duoko. Gima watimo wik mokalo no waset up giluongo call center. En gima pok otim history mar siasa ma Kenya ka. Waset up call center group wan gi engineers ma bende ok ochuno nyaka wadwa develop system. Wan gi engineers maloso system mar call center no. Kanyo to kwasekawe to wateme to yudo feedback to kiny walose kendo chak imiwa feedback. Karo chieng' mar adek to en world class system. Waloso world class call center system. To wan gi data mag jok maonge kura to ngai ID. Koro magi joma wachako go. Koro waketo jo call center mawuoyo gi jo Migori, joma wuoyo gi jo Mabei, joma wuoyo mana gi jo Siaya, joma wuoyo mana gi jo Migori, jo county mar Kisumu. Koro gigocho to giwuoyo gi ji. Gima duong' mogik en civic education. Jowa osebedo kiloso go. Koro feedback mon kon ber kwa loso gi jowa. Inyiso gi. Be ng'eyo nitie kata joma kia nitie mass voter registration madhi mbele sana. Mana dir. Koro ng'ato kura dhi mbele. Gima mora nitie joma kwasenyiso to go sim back. Bang' da to sin na dhi bakaw kura. Mane kata en achiel nambo medre. Then nitie gima voter apathy. Nitie jomoko to research wacho about 18.7% mag jok mwagochon ma bende to mar jakom ni omigi samuoyo. To mano gima was expected. Mano gima ne wang'en nyaka timre. Nikech Raila, His Excellency Raila Amolo Odinga to nen too huge. Ma void kanya kana magoro kawe no
void moweyo, bur moweyo duong'. Ma inyalo neno ta gik matimre i party ni manohero miluongo ni ODM ni. Nyiso na en gima ne nyaka timre nikech en ne ji gone kura, en ne ji gone lweny. Koro jowacho nan kura nakawo kaka silaha ma ji gochon go Raila. To Raila sani onge. Koro tiende mondo adhi akaw kura. Jomoko bende nyiso an gi kiak mikawe kura. Jomoko bende nyiso an, anto okang'e na dhi gochon, an siasa olgo, siasa wagoyo to bende kwala. Koro ndi biluongo voter apathy. Emomiyo wacho ni nyaka wabed effort mopogre machon cha. Ng'ato wacho ni kura mabende kata kawo bagoyo to results oseng'ere ni. Mano be nyaka, mago bende wacho. But above all, the bigger percentage and lack of civic education. Koro mane mwatemo nyiso to wahogi ahoya, ndiyadi kawo kura. Samin ko kura ni, eka ng'amo kidwa, inyalo golo. Ng'ame dwaro, inyalo tero. Power duogo kuomi. To koke kawo kura, tionge power. Tawinjo ka giwinjowa. Koro a very good percentage, about 39.8% mag jomo segochon. Onyiso an gen gidhi kawo kura. Koro mano is a good achievement. Koro wadona wuo korgi mos makarom sama kori loro kawo kura. Nikech bang mass voter registration ni Steve. To kore ka wadhi gimlo continuous. Continuous na ema koro mit. Nikech endo koro wich koro kwe, onge koko, onge reports ma wuok week ka week. Koro timatima mos. To kaji fwenyo, to yachon jaluo sechopo milion 4. Mane mwadwa timo sani. Iwacho ka ne wan gi oganda maromo milion 1 mapoko kawo kura. Mapoko kawo kitambulisho. Data analysis mabene koro timone gin oganda manyien kose rowere kose age bracket machalo nade? Gima nyalo buogi i data no. Nitie kata jomoko mokalo higni 50. 1 million ka? Yes. Jaluo mochopo 50 something years to pok nomulo. To ng'eny joma hikgi ng'eny mapok omulo kitambulisho gin mine. Gin mine. Nikech ikawo dhako to kosekende to pok nodo kitambulisho to koro mar chwore chama gi share. Ema M-Pesa oro M-Pesa ni Millicent to kodonjo nying Bernard. Titang to no kita mano namba jaoda. Koro mano reality mantie. Koro jomadongo majority of them gin mine, chuotin. Then wan grawere ma below 24 years. Mano is a very big number, below 24 years from data ma wan go. To gima duong' mogik, data ni watime at the mlango level. Koro jogi wang'e gik ma giaye, wang'e gi nyinggi. Koro gima watimo sani luongo targeted campaign. Iwacha ID. Wachon kwa biro gweng'wa malego kacha. School paporian kacha. To assistant chief ong'eyo. No karaka wan gi ji 19. Ten wuod ng'ane ka ng'ane en chi wuod ng'ane en ng'ane ka ng'ane makuri luonga targeted. The register get wasudo. Mane gima technology mwakelo ni okonyo. To mano bene wa develop system matime. Miluongo baseline data collection system. Nini jomlango 10 ki joma na attach kuomgi keto numbers go nying to gino biro no center at the high level. To ning'iyo. Koro ng'at mo register tigo list. Ng'amo register tigo list. Makro dati mo gini olawa timo luongo tracking. Koro anyalo luwo tie gini dhi nade. Ne wan gi ji milion 1 koro dong' ji marom kama. Kawasudo. Koro gima wawacho kendo na apart from 4.4 million manyisi ma 2.2 mane nitie kura mokalo. 1.2 man kitambulisho to onge ID. Man kitambulisho to onge voters card. 1 million mosechopo higni 18 to onge ID. Mano 4.4. Kendo koro wawacho nitie joluo moko. Oganda makwar moko. Matiyo Kiambu kucha garage ng'eny kabisa. Jaluo ng'eny kidhi weche magare kito jaluo mong'e tudo waya. Jaluo go panel beating maler. Gin kumora mora. Kidhi Kiambu kacha gintie. Kidhi Mombasa, nitie jaluo manodonjo Mombasa 15 years ago. Woda lego moro, lego ka ogagi. Ma Mombasa kanodonjo pok odok dala. Olal Mombasa. Tinde berberi mtandao nitie nyalo nene. Chon chakiek tak modaki. Nitie jaluo Nakuru. Jaluo ng'eny Kericho kama pono chai. Jaluo mantie outside 4 counties gi kwago hesabu gi through extrapolation. Man pok watimo research. Mana extrapolation mwatimo. Waparon ginyalo bedo 0.3. To extrapolation watimo mapiny. Koro 0.3 kimede 4.4 cha. To wachon koponu wabedo ga effort ma intentional. Ma ng'ato ka ng'ato okwoko. Jopuonje are very instrumental. Jopuonje ng'eny they are the leaders of the community. We are relying on them. We are relying on the clergy.
we are relying on other community leaders. Wakwayo members mag josiasa makwero makorwa koni. Obed MCA, obed ng'at manosedwaro to koyudo, obed kansila machon ka, obed mbunge, obed senator, obed women rep, obed governor, mondo wuok, jowa mondo wuok. Wakwayo koro chuny wach members of fourth estate, jofwambo go keyo, mondo wach ni wanyis jowa mondo kaw. Kawatimo effort ni, ka chopo sama ji dhi mesa, is possible mondo jaluo obed go kura 4.7 million strong. Erokamano. Nitiere oganda moko kata mana rowere chutho to nyithindo mabende sane ni e form 4 mabende koro kayo makata mana secondary school gi nitiere moko ma ikgi bende oseromo mago bende target. Erokamano. Kineno gima nyocha watimo kapok wach ID ni wach enhanced voter registration yobiro, focus marwa to kineno kuonde ma numbers bire mang'eny gin kuonde mantie institutions, secondary schools, MTCs, TVETs, kod other institutions like universities. Kundego are good harvesting grounds. Kendo secondary school kaka Mbaga Day School. Mbaga we were involved. Nomi wa numbers mang'eny kabisa. Koro kidhi, especially day schools. Day schools, mido ka joma some gin members of the community. Maga are part of the target. Tido ka ng'ato turn 18, kimi ID, kendo kimi ID, to chiemi kelo ID, to ubiro go, ja IBC te register e chuth. Ubiro ja SHA te register mondo yud value. Koro institutions osekonyowa kabisa. Kaka skunde mag secondary mawan go, so there's a lot of work madhi mbele from all quarters. Another thing mabende okanyal wuok e studio kako kawacho. Namba kanikane wadhi wagoye gi jatelo PS mara rita kwe, Dr. Raymond Omolo. To no kawe maber kabisa. Kendo en mano chake. Mawan kwa donjo to wadonja chenu mabende gimitimo ni. Wano kitime maber. To wanyalo biro bwa kile gulu technology, systems, kod data. Mondo wamede odhi e piyo maber. To gima mora maduong' mogik gi jatelo miluongo Raymond Omolo ni, nen ng'ama winjo new ideas. Kendo timo new ideas into test. To kendo embrace new ideas ma progressive for the community. Koro obendo yaonwa system mar ngao